Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Kod moko kuom jokanyo mag chiro manyasani marongo kata Rongo Modern Market ywak ni yiero mar tend chiro noendo mochan timo odonjruok godo gi moko kuom ji matiyo sirikanda kaunti ma Migori. Johala goendo ywak ni moko kuom jokanyo mag chiro noendo tam ni ok tim yiero noendo kendo chenro nitiere mar loko kama onego time ma en ei chiro noendo. Wasebedo kwa yiero gi Mlolongo kendo wasebedo kwa yiero gi kwe, to yiero masani ok obiro kaka watime ga pile. Wan wayiere Mlolongo, wayiere Modern Market ka, to miyiero secret ballot pok ne wayiero. Jomogol nyingi gi ji ariyo ng'at achiel kuomgi osebedo secretary wa ko 2003 nyaka sama ne jakom otho tarik 30 dwe mar 7 2025. Koro kwang'eyo ni sama ne en secretary to ne en jachiro. To sama koro dwaro jakom to ken jachiro. Sama ne wayiere noriedne gi Mlolongo ok nosieme. Dho jokanyo goendo bende ne osir kod Lineta Awuoro Otieno mane wacho ni ogibidhi e yiero noendo kata nade kadipo ni jokanyo mag chiro noendo ok oyie mar mondo miyo jolar kombe mopogore opogore kaka gidwaro. Awuoro wacho ni gidwaro mar mondo mi mibadhi kik bedi e yiero noendo kendo tae yo makare kendo mauyanga ma onge weche moko mag mibadhi. Yiero wandalo duto te wayiero e Rongo Modern pok no wadhi Uganda Matayas. Gima wadhi omo Uganda Matayas wakia kwanyali to kendo wayiero jatelo mwang'eyo wadwa notice mokel kani mondo gikelwa notice moromo gi yiero kaka wadwaro kaluwore gi list mokelnwa ka ne giwacho ni yiero tarik 2 Desemba yiero dhi bedo Uganda Matayas. Wan kaka wan jo ohala ok wadwar yiero mar Uganda Matayas, ok wadwar yiero ma tarik 2 no nikech jogewa mane wayiero mane wang'eyo ni dhi chung' e ballot ogol nying gi oko.